Banka oloch kendo meeting mara bedo jakom riwruok ma National Olympic Committee of Kenya Shadrack Maluki ogolo koke kendo krosie riwruoge ma ok bing'iyo ngima jotugo kaka owinjore. Yiero no mano bag odiochieng' ma kawuono e bwo duol mar IBC. Maluki ne oyier kaka jakom gi ombula 15 kendo yombo Francis Mutuku manoyudo kura 12. Barnaba Korir kaachiel gi Nation Randiek ne oyier kaka jolup jakom e kinde ma John Ogola ne oyier kaka jagoro maduong'. Jang'wech marahuma Eliud Kipchoge no oyier kaka jalno ma ochung' e jotugo e kidieny mar yowuowi ka Edith Wisa ne meeting mar telo ne jotugo ma wakeine. I've been National Olympic Committee of Kenya as the Deputy President, deputizing Dr. Paul Tergat. So I am so much versed with where I want to take NOC because I've been behind him, knowing exactly what you're doing. So I'm equipped, and I can assure you that my boss has said that the sport is leaving it in better hands. And I know that I'm going to take it to the next level. Toka kombe mar tuke adhula skunde sekondar gwenge manyanza tim mar Hagai osechako timo ikruok margi motelo ne tuke national